Erokamano nyakwara Mogi kuom keto Ramogi TV en thuolo machielo ma wan gi ikruok makare gi weche manyien mag migago ka mokwongo thuond weche. And my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. Governor Manyeri Mutahi Kahiga okwayo ng'wono bang' go siboi ewi tho mar Raila Odinga e kinde ma jotelo medo seye. We had gathered as Eldoret Asian community members and in the presence of the national government and the county government to pay our tribute and have a prayer meeting which we call Shraddhanjali towards late Raila Amolo Odinga. Oganda mar din Hindu kod jodhood Keyo obago alam mar kwe ne familia mar Raila Odinga kaluwore gi tho mare. Nitie plode malal rinya ka. Lo lal rinya ka mag plode. Moyak gi jomoko. Jopiny Marinya e Yawendo dwani mondo ten kaunti ma Migori okonygi e duoko lope moyaki e chiro Marinya. Machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Gavana ma kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga kawuono gweyo tao kaka jalup jakom riwruog governors bang' tipo moro make kobadhoge kendo goyo siboi ewi tho mar ogai Raila Amolo Odinga, gino mane omiyo oganda olawe e wach Otieno Tulu e yor mbui. Kahiga no okwayo ng'wono familia mar Odinga kuom weche manowacho, kowacho ni ne ok gin weche mane ogoyogo siboi. Bende owacho ni wechego ok mag oganda Jo-Kikuyu to gin mana weche ne owuon. Was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. Duol mar Governors e pacho ka ochayo mokalo Gavana Manyeri Mutahi Kahiga ewi weche manyowacho machalo mago siboi ewi tho mar manen Prime Minister ma pacho ka mosenindo Raila Odinga. Duol mar Governors kokalo kuom jakom margi ochikore gi chien ewi wacha Kahiga no ka gikoni obiro ting'o msalape owuon. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the Governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Duond buch ODM kotelne kod jakom margi Gladys Wanga koro kwedo okang' mamalo weche manogol gi Gavana Manyeri Mutahi Kahiga ewi tho mar Raila Odinga kagiwacho ni en gino ma ok ber kata matin ahinya to sani ma pod piny okuyo.
Giwacho ni Kahiga en achiel kuom jotelo mawinjo ber e gigo mane Odinga okedone kaka sirikande mag loch gwenge, kendo en achaya miwuoro ka tho mar Odinga nyalo more. Jotelogo medo ni onge gimoro amora ma ibiro wachi machido chuny oganda Luo siro tend William Ruto. Coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from his position with immediate effect, and the COG cannot have a loose-mouthed, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. And I would like to add that the very, very position that Kahiga holds as governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them, we associate with them. We've got friends all across the Mount Kenya region. But Kahiga and Gachagua, as we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. Ndalo matin bang' yik manen Prime Minister machon Raila Odinga, jo Kenya pod medo ywage. Jodongo mawuok oganda dhod Keyo oywago Raila Odinga kod alam makende ka bende ginyiso buok margi e wi wito jatelo malong'o. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth. Kele liara bruto kongoi amugi musweche Raila Odinga kote bituai akwaye kasi Raila Odinga kele ni gi alam makende e bungu ma Kaptagat, jodong oganda jodhod Keyo oparo Raila kaka jatelo mane ni kod were mathoth, kendo gimedo ni bugo ma Raila oweyo e chuny jo Kenya onge ng'at manyalo pong'o. Right Honorable Raila Odinga tulisikia kwa huzuni sana, na bado hata sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet bado tunahuzunika na sana, na bado still tunaomboleza na hatujui kama haitaisha kwa mwili yetu. Right Honorable Raila Odinga ataishi kwa mioyo yetu miaka na miaka na miaka. Bende gitiyo gi thuolono e duoko erokamano ne jatend piny William Ruto kuom dhialo Raila kaka thuon kendo jatelo mane okedo ne ratich jo Kenya duto. Kumtusa kwanza Mheshimiwa late Raila Amolo Odinga kwa sababu ya ushujaa na kazi kubwa ambayo amefanyia nchi hii, tukiwemo kama wakahaji wa eneo hili. Raila alikuwa shujaa, kwanza kupewa state burial kama rais, kiwango ya urais. Sisi hapo tunasema asante sana, sababu baba ya Raila Amolo Odinga hawakupewa hiyo nafasi na alikuwa rais, alikuwa naibu wa rais wa nchi hii. So tunamwambia rais asante sana. Kweli tuliona ile awards yenye watu walipewa sio tu kwa sababu walikuwa marafiki yake, lakini it is because they deserve them. Kwa kuanzia Mheshimiwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa ni champion wa devolution, amekuwa champion kwa mambo ya kubadilisha katiba. Jagoro maduong' e weche mag omenda Chris Kipto mabende en jagweng'no to yudo puoch kuom bedo e ongala manyime e weche mag rito alwora. Kipto odhial kuom pidho yiende ma kwan-gi ohingo milion 2, keyo pi ne jodak, ka bende sani otimo gedo mar skul mabiro ting'o jopuonjre 3,000. Bwana Kipto reclaim over 3,000 hectares of land hapa Kaptagat Forest. Ameweza
kumobilize resources na kupanda miti zaidi ya 2 milioni. Pale penye tulikuwa mbeleni mazingira haikuwa hivi. Tunaona hata mimea yetu, mvua imekuja. Shule amechenga hapa, shule kubwa sana yenye watoto wetu wote watakuwa hapa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Oganda jodin Hindu mawuok e boma ma Eldoret obagala mar kwene familia mar Raila Odinga kaluwore gi tho ma jatelono. Kotelnegi kod Girish Ketia giwacho ni e nyasi margi ma Diwali ma higani gibiro parogo Raila e yo makende ka bende gikoni Kenya owito jatelo manochiwore gi chunye duto e neno ni lokruok kod dongruok obedo makare pacho ka mangima. Gikwayo josiasa mondo opuonjre kuom gik mane Raila otimo kod kit telo mare. As you all are aware, when we received the news last Wednesday, that Baba wetu Bwana Raila Amolo Odinga passed on, we as Hindu community decided to postpone our Diwali celebrations because it is not fair that when our fellow Kenyans are mourning and we are celebrating. So we decided as Hindu Council of Kenya, national level and also Eldoret level, that we will not celebrate at this time until the mourning period is over. His teachings have been so much. I'm sure he has unified our nation in ways that even most of us don't know about it. Hii iko na uzito mkubwa wa kuunganisha wa Kenya, na hasa vile tutavyoelekea katika uchaguzi. Na ikiwa jamii zitakuwa pamoja, koo zitakaa pamoja, basi hii ni ishara ya kwamba baba yetu aliweza kutuacha na mausia ya kwamba kaeni pamoja, ushirikiane pamoja na nchi ibaki pamoja na amani na usalama. Vile rais wetu William Samoei Ruto alipeana siku 7 ya kuomboleza Raila Amolo Odinga, na siku ya leo bado iko katika hiyo bracket ya 7 days, na sisi tunataka kushukuru sana the Hindu community kwa sababu waliona postpone ile sherehe yao na kutenga siku hii iwe siku muhimu sana. Gavana Masiaya gi nyawadgi ma Bungoma James Orengo gi Kenneth Lusaka okwedo okang' mamalo weche manowachi kod gavana Manyeri Dr. Mutahi Kahiga ewi mosenindo Raila Odinga ka gikoni wechego ok mi Raila luor kendo dhi ataro mar chik ma pacho ka kod chike jo Afrika. Magi ne giwacho kinde mane ginie nyasi mar tero buru manokel kod oganda joimbo ma Kenya kotelnegi kod gavana Lusaka kaka yor miyo Raila luor mogik kaka jal mane ni kod osiep matimata kodgi. Jotelogo tielo ni kwayo ng'uono kod gwetao e kom kaka jalup jakom mar riwruog gavana e pacho ka ok oromo ka ondamo magero winjore okawne Kahiga mar ketho chikno. As leaders who are elected and represent people, let us use our positions responsibly. Let us measure what we say because it can cause unnecessary tension and unnecessary conflict in the country. We want a united country. So when people talk, in fact, it's un-African to talk about somebody who has died. It's un-African. It's not within our African culture to talk about somebody who has died. So that we condemn it. It's unfortunate. We hope that others will learn and will never have such utterances again. So this, in essence, were constitutional violations. And a mere apology may not be enough. The Council of Governors has acted promptly, but in my view, a mere resignation from the post of chairman, the vice chairman of the Council of Governors is insufficient. And I hope that, this will not be the end of the matter. Far serious steps must still be taken. Riwruok mar nurses e kaunti ma Nyamira wacho ni gidhi chako ng'anyo bang' ndalo 14 ka gisiemo sirkal ma Nyamira kuom rem chulogi osara ma dweche 10, rem chwalogi e lemo kod lwasi marach mar tich. Ka giloso gi jofwambo, jotend nurses go owacho ni jotich kadhe matek ka giywak ni sirkal mar kauntino ok osebedo ka dewogi kendo otamore duokogi e tich jowetegi mane ochungi e tich tim madhi ataro mar chike marango weche mag tich e pacho ka. Gisingo mar ng'anyo kendo rocho chenro mag tich nyaka chop sirkal kauntino winj dwachgi. Kuajiriwa kwa nurses au wauguzi, maana wengine washatoka wameenda. Kwa wakati huo tulielewana kwamba walikuwa waajiri 44 nurses
lakini kufikia sasa wameongezeka, maana wengine wametoka wameenda, na bado hawaja employ hao nurses. Na jambo lingine, kuna wale members wetu ambao walishushwa ngazi, who were demoted. Yeah? The board gave an audit report and recommended that those nurses be reinstated. Surprisingly, they have not been reinstated. Our nurses waliandikwa, county government ikafanya budgeting, ikapeleka county assembly ikapitishwa, wakafanya advertisement, wakaemploy our nurses. Lakini sasa ile pesa yenye ilikuwa imetengewa, kuna watu ambao inasemekana wameikula. Sasa watoto wa watu ambao wamekopa wakafanya kazi kwa miezi 8, tumekaa tangia wakati huo karibu miaka 2 ama ngapi? Miaka 3 hawajawahi lipwa area zao, wako na madeni. Ogendini mawuok e dhoudi mopogore opogore medo chopo Poda Farm kod Kang'o ka Jaramogi ywago manen Prime Minister ma pacho ka mosenindo Raila Odinga. Oganda mawuok e dhood Luya bende kawuono nochopo mar kuyo kod familia mar Raila Odinga kaluwore gi tho mare. Watudore gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo mantiere Kang'o ka Jaramogi mondo mi omiwa ler. Millicent, inyalo nyisowa ni gin kweth jodhot mane gi mane, nikech Abaluya opogore, nitiere Bukusu, nitiere mamoko mathoth. Gin jogo manoa kama nade manobiro limo ka Jaramogi? Erokamano ahinya Milton Jakabla, kachiel gie sani kawuok e kar limbo mogik kama ne oike Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Kagi kawuono en ndalo 6 nyaka nyocha ne tho Raila muoch pacho kaendi, ka bende noike chieng' Jumapil. Gie thuolo ni endi okinyi ma kawuono ne wan gi ogendni mopogore opogore mowuok e gwenge, kaka mokwongo ne wan gi joma nowuok Migori manotelnegi kod Governor Ochilo Ayako mane ochopo kaendi kendo yangonwa ni ne chopo ka mar kuyo gi Joko Odinga kaluwore ni mama Aida Odinga en achiel kuomgi, en nyargi moya Migori. Kopogore gi ogendni ma Migori, bende ne wan gi ogendni mowuok Bungoma ma bende anotelnegi kod Governor Kenneth Lusaka kod jodongo mawuok kono, kagiwacho ni ogai mar ODM kata Prime Minister machon Raila Amolo Odinga neno siep Elijah Masinde mawuok Bungoma kochacha, momiyo ne giting'o monde Elijah duto kaachiel kod jodongo uyo Bungoma kaachiel kod jopiny makono mondo gichop kodinga kaendi gi kuko. Bende obiro kawo mana pach gichopo ka e machalo to gia e osimane chakna gi nyinga. Erokamano ahinya ne Jaramogi Ajwang'. Kuom nyinga en Susan Akinyi Alogo. An anyang dala ka. Watimo mos ahinya nyakwara Mogi kuom ng'ikruok mar piche mawuok Kang'o ka Jaramogi. Kata kamano wabiro kelo ni lipot ne weche manyien mabiro. Wakaw yweyo mokwongo e migago, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Na to kori winjo kika winj kucha kuluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ano wona temo ng'iyo hygiene makae. Bang every 2 weeks
a local sawdust. Yeah. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwaramogi wadok ane kendo kang'o ka Jaramogi mondo watudre gi Millicent Adhiambo manitiere kanyo, ma bende nonyisowa ni nitie welo mano limo kanyo kawuono mowuok dhod Imo ma Kenya. Millicent Adhiambo, koro wanyalo yudi maler, inyalo nyisowa ni to wach chal nade nyaka sani? Atimo mosainya ni ok wanyal tudore gi Millicent Adhiambo e yo makare. Moko kuom migepe mag ji giwegi oriwore kod sirikal ma kaunti ma Narok e yawo dag pi maler kendo miyo puonj ne jopiny ne geng'o tuo mar nyaldiema e alwora ma Kilgoris. Gavana ma kaunti no Patrick Ole Ntutu ochiwo siem mager ne jopiny kuom tiyo kod pi molil kod konyruok e alwora ma ji odakie. Jakom macheno matayo weche mag ngima makare kod puonjruok e riwruok mochung' ne weche thieth Amref olero dwaro ne sikunde mar neno ni jopuonjre orito alwora makare kendo chamo chiemo maler seche duto. Sasa tuko na maji clean. Usiende kuchota maji zile tu ziko huko kwa mto, kwa sababu ile shida tulikuwa naye hapo, watu wameanza kuwa wengi pale Kilgoris town na pia pale Lolgoria, na kuna watu wengi ambao wanaishi bila toilet. Iposa bado tunauliza tu, kila familia lazima uwe na toilet. Huwezi kwenda tu kwa msituni. Hiyo wakati iliendanga tulimalizanga hiyo maneno. Siku hizi ni aibu hata ukiona mtu akienda kujisaidia bila washroom. We will be able to stop cholera. Cholera is a very easy disease to stop. It is water and soap. This is all what you need to stop cholera. And we urge all our school children, now that they are going to exams, to ensure that we observe hygiene. Let us use our toilets properly. Let us wash our hands regularly. Let us also ensure that the food that we eat is clean. And we must take these messages back to our parents and ensure that all of us are prepared to ensure that we prevent all these preventable diseases. Cholera is a hygiene issue, and the presence of water point in school eradicates that hygiene issue. We'd like to thank MREF for putting a measure trying to reduce the disease of cholera. Joten mine kod rowere e kaunti ma Kwale ojiwo jende mondo owuog oko ka romgi kendo ndikre kaka joluto ombulu. E romo manobagi kod jotelogo e gwenge ma Kombani, ne gijiwo rowerego mondo owuog oko ka ombulu kendo giwuog oko mar laro kombe mopogore opogore mag siasa e kinde mag yiero mabiro. Jotelogo olero ni kwan mar rowere ma osekawo ombulu pod ni piny mokalo e alworano.
Fursa imejitokeza kuwa tushirikishwe moja kwa moja katika mabadiliko haya kupitikia kuchaguliwa wa viongozi ifikapo mwaka wa 2027. Na ni wito tu kwa vijana wenzetu wazidi kujitokeza kuchukua kura. Idadi saini iko chini, lakini muda bado upo, kwa sababu hili zoezi ambalo linaendelea kwa sasa ni ile continuous. Na tuliwork na very amazing women wenye wanataka kuwania kiti in 2027, and walikuwa nafikiria sana solutions to the problems zenye community na face, from water security, food security, insecurity and so much more. Yani sana wanawake tujitokeze kwa wingi na tujiweke katika vile vinyang'anyiro vyote vya vile viti vyote vya kisiasa. It's a very high time tusimame tuhesabike. Wanawake tunaweza, na I believe wanawake ni viongozi bora na wazuri zaidi. Take this opportunity to urge young persons in Kenya to join political parties. You know that political parties are vessels for decision making. Political parties are the ones that determine the democracies in nations. Wadok kendo kang'o ka Jaramogi kama watudore achiel kachiel gi Millicent Adhiambo mamotelo nonyisowa ni nitie welo manowuok Imbo ma Kenya manolimo ka Jaramogi. Millicent Adhiambo, kakori nyalo winja, yie mondo imiwa report mantiere mowuok kang'o ka Jaramogi. Okay, mana kamano Milton, chien kanyo ne wang'ikore matin, kora bro duogo ni kawan kaendi kang'o ka Jaramogi kuma ne oike Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Mana kaka inyalo neno kaendi, kae kar limbo mogik mar Raila Amolo Odinga, mabende oganda mathoth sani medo molo. Kaka naselero ni chien kanyo nwabedo kod ogendni mopogore manowuok Migori kachiel kod dhot mabaluya mawuok Bungoma kanotelnegi kod governors ma Migori, Ochila Yako kachiel kod Mabungoma Kenneth Lusaka. Agie thuolo ni endi bende welo mopogore pod medo donjo, ang'na teri achiel kachiel irgi mondo gilerwa ni to giwuok gi kanye gichopo ka tang'o ma ginyalo wacho kotenore kod kuyo ma oganda jo Kenya ni godo mar wito Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister machon ma pacho kaendi. Abo chako kod mana piyo ama koni macha gi nyingi msania gi kanye to nyalo wachang'o? An gi nyinga iluonga ni Richard Otieno kawuok Bondo. To mara Raila ni nyocho bogowa kabisa wan kaka jobondo, nikech Raila manyocha waneno ok kata Bondo kende, kodhi kata mana pinje mamoko go. Raila nyocha konyo adiera makende ma ubendo ng'eyo. Nyaka ne Raila tho ok asebedo gi kue. En kuyo makende ne jopiny, ok kata Bondo kende, nyaka kuonde mamoko jopiny okuyo. Miyo an gi rem kabisa e wach tho mar Raila. Aya, machiegni nyalo wachang'o gi nyingi wach ni agi kanye chopo kaka wuono. Erokamano, an David Abaki Odhiambo, an assistant archbishop mar Nomia Church, kanisa maduong' ahinya e Lowland ka. Yande nchwa lemo ni Right Honorable Raila Amolo Odinga kawan Nyayo, to nyocho na kawuono tabia chunge gerefu ka, mndakele wi bende man Canada makijanda, mabendo kelo moswari ya church kendo wan kaka joko walo wayuto gi maduong' ahinya. To kinde ne anyalo wacho ni legacy banyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga weyo Kenya ka dwa mokelo gik mang'eny mobiro parego kaka multi-party devolution, gimora mora ma Raila nyocha time piny ka eri ok bi wil ma ok waneno. Omiyo sani kaka neno Jaramogi dago ni asero kamano kuom tich mutiyo matek kanyo timo coverage maber mar Odinga e yo makare. Akwa Nyasaye mondo ket chunya kama okwe. Erokamano, mana machiegni nyalo wachang'o? Koro an Joy daleka ko bantie to baj mara abro ndiko du gime antiere ka. Koro bane baba wa Noaere. Hello, Noaere. I mean, na korako gini. Ma is a symbol of love. Okay, each and every Xmas. Obe kanisa kosi wuok Nyamira to kata keto kacha jomuku chiemo gi od beti kacha. Omiyo giba lit ne wuon go. Hapana tieko kra wach mokadho kanyo. Joey! Mama Joey! Baba!
Ani lungani Morin Sharanda. Ai dala mar Kisumo thora ilani ne litnwa kendo nobuogowa. To kade po ni nyalo siem ng'ato ni siemo ng'ato ni Nyasaye mondo wasiem ng'ato. De wasiemo ne ng'ato mondo mi okaw ng'ano to wenwa Raila. Kaka wan jo ODM wadong malit but gima wang'eyo ni Nyasaye nitie biro rito oganda ODM. To tho baba to litnwa to kadonge po ni siemo jo waduda siemo ng'ato kama kanyalo wacho da siemo ng'a but de wasiemo ng'ato. Watiwo mos kendo kuom ng'ikruok ma kamano, kata kamano wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Rowere mathoth e gwenge ma Maralal e kaunti ma Samburu owuok oko mar manyo thuolo mar riwore kod jolweny e chenro mar KDF madhi nyime alap ma Kenyatta. Kanal Njoroge Ng'ang'a mar KDF olero ni rowere maromo 284 ne ochopo mar manyo thuolo. Kanal Ng'ang'a nomedo ni yiero mar ojendego ne otim maonge mibadhi moramora ka duol marango weche mibadhi pacho ka EACC kod okwach kich ne onono chenro no. The Kenya Defence Forces is committed to conduct a free and fair recruitment drive, free of bribery. And if for any reason, even here as we continue with this exercise, any of the youth or a parent or a citizen for that matter, and feel that there is a misconduct issue, we are embedded with us, members from the EACC and members from the National Intelligence Service and also the area police. We kindly request that such kind of an issue of a misconduct be reported promptly and action will be taken against anybody who would have committed a misconduct. Moko kuom jobura masiro lwedo sirikal mar Broad-Based mawuok e kaunti ma Kakamega ojiwo jogo ombulu e kachung' bura ma Malava mondo bi oyier jachung' maduong' bura mar UDA e yiero madundo mabiro kaka yo machiwo luor ne Prime Minister machon Raila Odinga manche nosenindo. Ka giloso e kinde romo kod jokanyo mag UDA mawuok Malava e kar tiegruok mar Shamberere, jaod bura Michael Omani Bernard Shinali kod nyawadgi Mashinyalu Freddy Kana owacho ni riwruok mar UDA kod ODM dhi yangore e yiero madundo mochan bago tarik 12 dwe mar 11 higani. Jachung' mar UDA e kachung' od bura ma Malava David Ndakwa bende okwayo jochung' wetene mondo otim kampen mar kwe. Na hata sisi tukipiga kura tutakuwa pia tunampa heshima ya kwamba alituachia jambo fulani. Hakikisho ya kwamba Malava hakuna candidate wa ODM, atakuwa candidate wetu wa UDA. Na nyinyi mmeonyesha nia hiyo na mimi niko na furaha. Mahali tunarudi tupigie debe chama ya UDA Malava ichukue kiti asubuhi na mapema. Hapa Malava tumesema tunasimamisha candidate mmoja kama serikali ya broad-based government. Kwa hivyo kama tunasimamisha candidate mmoja kama broad-based government, na ilikuwa tarajio la former Prime Minister marehemu Raila Odinga ya kwamba wale candidates wa broad-based government wachaguliwe ndio waendelee kuunganisha Kenya. Hata hapa Malava ninawaomba muunge mkono huyu candidate wetu wa broad-based, huyu candidate wetu Ndakwa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dhamira ya kiongozi Raila Odinga. Na kwa heshima ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya broad-based government, kwa heshima yake kuandika historia, mtanipeleka kwa bunge. Jodak Marinya sub-county mawendo dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori okonygi yudo lope mag piny owacho e chiro Marinya moyaki kod moko kuom oganda e kinde ma bende gidwaro mondo mi piny owacho ogernegi chiro manyasani. Juma nigi ler mathoth. E kinde ma oganda e kaunti Migori nono tich ma piny owacho mar kaunti ma Migori osetimo e kinde mar higni 3 mar gavana masani Ochilo Ayako, jodak Marinya sub-county mawendo bende koro kowe oko. Gin bende giloso report form margi mar gavana ma Migori Ochilo Ayako e kinde no mar higni 3 mokalo. E kinde ma gikwano moko kuom chenrogo mag dongruok
ma kaunti ma Migori osetimonegi. Etend gavana masani, komachielo bende gintie kod ywak ni kuom chenrogo mag dongruok mag gisebedo ka gigeno pok ochopo kare. Nokelnwa kendo wan kod pieri nyaka en gima nosegere kendo nyaka gere wasebedo kod yot mang'eny ahinya korka pi. Okonyo gweng' mangima e senta ka bende osekonyowa kuom okange mang'eny. Oting'onwa daraja molare ni wabede daraja no ka koth ochwe nyaka mon bedo kanyo marech manumu tow. Ochako loso daraja ma Manyata, kamp Manyata gi Manyachebe gi madhi dalane. Kuondego ne ok kalre te. Lam mowuok Awendo town kabiro kakalo kochomo cham gi wadu. Lamno bi wasebedo ka wan kod yot kokalo kuom lamno nikech kata nengo mane waidho godo pikipiki kane wadhi e town koro sani odoknwa chien nikech lam. Kada menjo dagi Marinya wach ni piny owacho ma kaunti ma Migori osemiyogi pi maler. E chiro Marinya, pi mosebedo ka koro konyo oganda mathoth. Gidwaro mondo koro pini oke kor gwenge mondo koro oganda oyude yono mayot. Pini obero konyo, to mondo konywa wadwa ni county government ong'eyo monyalo extend godo modhi nyaka e gweng'. Jodagi Marinya bende ka otele kod Joshua Umo Oswago wach ni rem mar keyo pini osemiyo kata mana cho mar pi mokuny e chirono Marinya nyaka sani koro pok otiyo ka gombo margi en ni ber ka ten piny owacho ma kaunti ma Migori chwalo pi e chono mondo koro konygi. Not mabie kwarcha macha en cho kaka konyruok kode onge. Mine mauso kadhi mana cho e bungu to nikech pi okoa kamodhi kacho. E kinde ma jodak Marinya dwaro mondo koro genegi chiro manyasani bende giwacho ni lop chironi oseyaki kod moko moganda. Gino bende koro miyo kata kama inyalo gere chirono manyasani onge ka bende koro gidwaro resruok kawuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori. Tujengewe soko kwa sababu ukienda hata kwa masoko zingine unapata hata wamesajengewa hata ile rumu moja. Nitie plode malalri nyaka. Lo lalri nyaka mag plode. Moyak gi jomoko. Tunaomba kaunti yetu ili watutengenezee barabara ambayo inaingia kwa hii soko ili tupate kufanya biashara kwa urahisi. Mobungu ka ndi mondo miwayud ndara maler mwadonjo go masima center wani neno go gioko. Onge. Eni yudo mana ka welo kata mobiro go andgi moanwa go oko madikelwa gik moko kata moa nembe kata moa kude machal nade. Ok donji. Apisa mduong' e migawono mar ohala e kaunti ma Migori Victor Weah wanye piny owacho mar kaunti ma Migori nitie kod chenro mar gero chiro manyasani e chirono Marinya ka bende wacho ni dwaro moko ma bende koro osegol kod jodak bende osechopnegi kendo gidhi kawo okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tarik 15 dwe ni jatend piny William Ruto nyiche noketo koke paro mar chike 7 kendo keto gi bedo chik bang' od bura kadhogi. Chik oriwo mano mar lokruok e chik matayo duol mar obila, chik matayo chenro mag rito le mag bunge, chik matayo duol mar lowo, chik matayo wuodhe mag ndeke kaachiel gi mano mar chenro mag uso kembe mag sirikal kod chik magayo kaka ji tiyo gi mbui. Kaka jafwambo marwa Eric Ounda leronwa, chikno magayo kaka itiyo gi mbui osekelo ng'ur ne jok ma tiyo gi mbui kendo miyo jokedo ne ratich oganda ochwalo bura e doho kawacho ni odhi rocho ratich oganda. Paro mar chik ma yande ochuogi gi jaod bura ma Wajir East Eden Mohammed kadwaro ni rid chike matayo kaka oganda tiyo gi mbui kendo neno ni mbui ok tigo e nyayo timbe mag maundu, puonj maricho mag din kod geng'o picha gi ote madhi ataro gi ratiro mar nyithindo. Gikone jatend piny nyocha opuodhe kendo obedo chik. Chikno chiwo ting' ne komiti magayo tiyo marach gi mbui kata National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee mar golo chik mar loro mbui kata website kod mbui mamoko ma oyangi ni tiyo gi mbui ataro mar chik. Chikno yaro malach yore mag kum ma ichiwo ne jogo matiyo marach gi mbui. Ng'ato ang'ata ma otiyo gi mbui e yo manyalo hinyo ng'ama chielo, ketho mwandu kod miyo gi midhiero mamoko ibiro go fwai ma ok okalo shillings milion 20 kata twech e jela kuom thuolo ma ok okalo higni 10. Bende inyalo miye kum 2 go duto.
Chikno bende otimo lokruok ne pend chik namba 30 e chike ma osebedo katayo tiyo kod mbui, kendo nyiso ni kum dhi bedo ne ng'ato ang'ata ma otiyo gi nonro mar ng'at machielo e timo mahundu, kuo kod mibadhi moro amora ka okalo e goyo simu kata oro ote ma otisi ni email. Ketho makamano biro miyo ng'ato kum mar Sh300,000 kata twech e jela higni ma ok okalo 3. Bende inyal mi ng'ato kum 2 go duto. Chikno bende chiwo siem ne jogo matimo mahundu mag wilo lainde simu mag ji mamoko, tim maong'ere kaka sim swap. Tim makamano dhi nyuolo fwai mar Sh200,000 kata jela higni ma ok okalo 2 kata twech 2 go duto. Chikno kata kamano osenyuolo ng'ur kod penjo ka dibed ni onyalo rocho ratiro mag oganda chiwo pachgi e weche matimore e alworagi. Ng'ur osechwal e doho gi joked ne ratich oganda ka hiwakni odhi ataro gi pend chik namba 33 gi namba 34 mar katiba maloso e wi ratiro mar tudruok gi jopiny wacho pachgi. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, warango nonro mar gweng' ma Bamgot mayudore Seme e kaunti ma Kisumu. Jopiny ma Bamgot lero gima ging'eyo e wi nonro mar nying gwengeno. Millicent Adhiambo miyowa ler. Nyakwara Moge Ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge pod ogo tach e kaunti ma Kisumu kapod oluorore e sub kaunti ma Seme. Ofuyo ma odhi piyo e gweng' mong'ere ni Bamgot. Ka iselimo kata isewinjo kamiluongo ni Bamgot, ang'o miparo ni dinami chak gweng' ni Bamgot? Wagoyone mbaka mokwongo kod jodak ma alwora ma Bamgot ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod gima dinami chak gweng'gi ni Bamgot. An katedo ka tayudo kiluongo ni Bamgot, napenjo gima iluongo ni Bamgot, to nokona ni nochiegni gi but got. Koro no bed ogo mbagi got, koro miyo nochaka ni Bamgot. Ne wana jo Bamgot koni tiende ni koni Kadela. Koro koni to wachako Bamgot nikech kakelo to wan kakelo te. Gweng'wa ni nochak ni Bamgot nikech nene oduog e tok Bamgot, e tok got koni jo gweng'wa moko nitie Yororo Yago, moko be nitie Nyaguda. Kata king'iyo ka wan gi got moro ka to Bamgot ni ka. Koro nwagomba gi godno. Nwabedo gima dholuo luongo ni Rapandu. Koro mane momiyo nochak kae ni Bamgot. Bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko koting'o kod gima giparo madinami chak gweng'gi ni Bamgot, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach e wi nonro mar nying gweng'ni ma Bamgot. To ere kaka ne ochakore? Bamgot nochakore higa mar 82 kane nitie kwara moro mane en gaduode gweng' kaendi. To ndalo noendo klan ka klan kanipogo, klan maro ne noake kama wadake ni nyaka ndara. Koro ndalo mane kwara nododo nopog klan mandara kucho noket ni Kang'ienda B to wan wadong' Kang'ienda A. Koro pogo Kang'ienda A gi Kang'ienda B ne tek. Omiyo Kang'ienda A nipogo ni Kang'ienda A ma Bamgot. Mane kaka Bamgot nochakore nikech gwani kind got. To bende kaka wati ineno kaka kamwantie kani. Wa kamoro ni East Seme. Tuwadugo paka na gi West Othan gi Central Seme. Koro mano endo ne poge Bamgot nikech wan e kind gode moluoro wagi. Koro kaka nosepog klan ma klan machielo dhi kocha chande nikech klan mano iluongo ni Kang'ienda. Koro wadong' A. Koro pogo A gi B ni A en Bamgot. Nyiso ni en A mantiere kind got. Bamgot humbe landore kod weche kata timbe mage. Ong'e wan jo daraja mok kalre maka gimoro timre gweng'wa ka iting'owa e gong kikalo kodwa ora. Mano giwacho ni ana kumiting'o ji iting'owa e gok kikalo kodwa ora to mano inyalo ng'ewa piyo piyo. Gima walandre go pod onge nikech warimo gik mang'eny. Warimo chiro, dukni be onge, en ot achiel kende. Koro ema wabiro godo nikech nyalo konyo joma chal kaka wan gi. To kaka madhi mabor kaka Kombewa ok dwa dhi kata Yago kata Konde. Kiwuotho sani kidhi area mar Rata, kidhi Holo, kidhi Kumanadi, tibiro penji ni jo Bamgot gin ema gikungo pur mokwongo, gin ema gikungo keyo mokwongo. Bamgot ka emoting'o joma dongo dongo. Modhi sikul, wan kaka gi Engineer Dan Lucy, mano wuod Bamgot ka. Ong'ere wan kod gi
Omondi Paul manu wuod Bamgot ka Ambuki wuod Bamgot wan kod Nyayala Jane Bamgot ka ong'ere kendo gi pur gin jok mapuro seriously emomiyo kata ka giywak e yor ndara pur gi gok nyalo konyogi. By 1982 mane Bamgot ogine noyudo ka pod asomo kit Mikai to gima ne landwaga ahinya jo Bamgot ero pur kata king'iyo vegetation maround ka yudo ka chambwa bit gin malo. To gin dongruoge mage magweng' ma Bamgot osenyuole ngima jodak malwora ni. An nyaka ted ka pok ane dongruok moro malong'o kech dongruok maber mokwongo en stima to pok aneno stima nyaka achaka ted ka. Mar ariyo ang'e ni ka wan gi ndara maber ang'e ni joma konyalo kelonwa kony to ka koro gik ariyo go onge to kanya ok awach ni dongruok nitie karwa ka. Pi to waonge godo malong'o but wan ga aora ma ka ndalo ma koth ok ochwe to wadwaro mana pi e libamba moko machielo. Kata osiptal dongo waonge godo ka. Nikech an ka koro sani kaka tuoni to ni kadwa wuok to mana nyaka Kombewa to mana nyaka kata Ologiri kata Obambo ndara bende rach. Bamgot no ying'ere gi nying mar Polytechnic sama ne jodongo ne biro ne nitie gimiluongo ni Bamgot Polytechnic ei Semeka kit Mikai sublocation. Dongruok manyalo kwano nyaka ne wang'a yepi en puodho manyolosnwani. Puodho ne 1 waonge gi stima ma jowetewa oseywago. 2 waonge gi skul nikech wan ei Seme skunde miwinji kwanogo mago ni e Central waonge kata osiptal waonge gimoro amora. Tanyalo wacho ni dongruok mana neno kane pod atin to dugo rumo bang'e kae nikech jodongo kano konge gima timo. Bamgot ni nitie kosebedo Bamgot nitiere initially Bamgot Polytechnic. This Bamgot Polytechnic kano chakore makosa manotimore mudugo yude chien ka jodongo kano setho keche ne gin gi ng'eyo matut ne gichiwo lowo ka gisechiwo lowo gichiwo nemdi mag lowo to nemdi malo ma gichiwo gieki odhi kaw Bamgot Polytechnic no odhi oket foundation e lop ng'ato manok ochiwo. So kane ji ofwenyore to weg lope no kaw lope gi goeko. Odiochienge man wadhi skul go kane ng'ato wuok ka mi dhi oko in fact kigero od mabati mar semi makata okogo plaster tinga malich sana but ndalo no lute mane ng'eny ne gin mag lum to gedo azini kata kun mogede no kama wadai wantie sana ni kane en bungu ne ji onge by then kane Bamgot ochakore to pinsi ni population apa ni ngima jonyuolore mang'eny kata nalo ka kocha chande mabira go dala koni koro sani yado ka ji gero permanent houses grastas moko mag lum kata kineno kata gionge nyiso ni gedo will improve. E kinde ma jodak ma Bamgot kwano dongruoge 1 2 3 rem kod kwayo mage ma pod gin go magi gombo ni sirikal okelnegi e gweng'ni ma Bamgot mondo gweng'ni ometni odongre ochal kod gwenge mamoko. Mokwongo gima duong' mokwongo sirikal mokwongo en kaka daraja gilosnwa daraja ok daraja ma ka ndalo ma koth chwe to koro chako mukore en daraja ma onyalo bet daraja ma kata lori okalo to komukre. Sitima onge jathiwa ondiek wowuotho go nyaka mier kech ler onge ka ler nitie stima nitie to ondiek ng'eno oluoro ler mudho bo konyo ondiek koro mano ondiek ben gi advantage mane momiyo ka sirikal okelonwa sitima to kelonwa losonwa daraja to kunyonwa pi kata Bamgodwa kanyo kata loka wakoni to wanyalo gone sirikal erokamano. Kech ndachwani bende kaka sani adier donge koro en gima ringo ma mtoka ringe ka koro itero osiptal ok inyalo gola gi kae to mato ni pod aidho nyaka loka chokori ka tero osiptal. Sirikal kanyalo aplit jopur nyalo winjo maber stima aonge TV anyalo madhi neno ng'aud ng'ama nigi stima to pok waneno stima ka stima biro kuondegi. Ndara kaka japur wadwaro ndara ma kaka ndachwani wadwaro ni mondo mi opae sirikal ncha nowachonwa ni idhi pae machiegni ni koro watimo wabet gi geno kuo ng'eny seriously yeah insecurity nitie ma kata an kamineno kani samura jawuog adhiga kuma tiyo safe chimura duga yudo kamino odayuak e dala kae ma in fact aparo ni ng'ato tho to kabira yudo ka kiosk ni ne pod en mar yudo ko ture chiro mantie kucho muakalo cha tie nyako moro mane nigi duka serious manopong to mara ni be nyako ne machimuru jukuo goyo ma ne chune ni nyako rodar mudhiyo yepo kamoro mani ng'eni thiro dongruok gima no kethre ni Polytechnic cha nitie lowo ma pod nitie kanyo maka sirikal obiro to bodo ka nitie lowo minyalo kete gima nyalo dongo Bamgot. Wakwayo sirikal ni ka giyie ka giwinjo duond jopiny kaka jopiny oseloso mondo gibi mondo gilosnwa daraja nikech mokwongo
daraja ema koselosi to gimora mora nyalo kalo. Onge gimora mora manyalo kalo ka ok ginyal nenowa, mok ginyal ng'iyo challenges mwakale. To wan kare giwewa kakwago kura. Nyakora mogi mana kamano gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech are kawuono kori ng'eyo gimomiyo gweng' ma Bamgot nobedo Bamgot. Omiyo med kete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende an kodi kendo ka kelo ni nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano ne Nyaboma kuom miyowa ler ewi nying mar Bamgot. Wadhi e yweyo mar ariyo, kik idhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake.